Penj laktar ka okelni gi Sensodyne. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Jahera mar penj laktar ageno ni riyo maber kamora mora ma intiere. Wan bende wariyo maber mokalo anilonga ni Ruth Otieno. Amor mokalo ni chenro mar penj laktar kendo ochopo seche mwadwa bedo godo wadwa ni mondo mwagoe mbaka wapuonjre achiel ariyo adek anilonga ni Ruth Otieno. Antiere kod jalonyo e studio ka yena mondo miye thuolo nyiswa ni nyinge nga en wuod kanye olonye weche mage kod gimomiyo kawuono warwake penj laktar machiegni. Erokamano Ruth. Iluonga ni Charles Eli Omogo. An wuod Homa Bay County, kamoro Rangwenye Ndiwa School. An laktar rang'iny mar clinical officer. Alonye weche matucho apoya kata emergencies. Kamano. Weche matucho apoya kata emergencies gin gigo mwadak godo, gin gigo matimore kinde ka kinde sate. Nyakora monge jwang kama intiere ageno ni sero moko ne emergency kata chandruok mabiro aruya nono. Ere kaka itimoga? Ere kaka idilga kod emergency? Emomiyo kawuono wantiere kod jalony Charles studio. Gima daher mondo mwang'iyane en hinyruok mar lumbru kata spinal injury. Kapok wang'iyo hinyruok mar lumbru kata spinal injury, wakwong wang'i ni lumbru en ang'o, mana matin nono, kaito tij lumbru en ang'o, kaito wabiro ng'iyane ni seche ma ng'ato yudo hinyruok kata chandruok mar lumbru madwaro emergency, kony mar ruya kata kony mapiyo piyo, en ang'o motimore. Kanye ka mwachak godo? Erokamano Ruth. Lumbru en fuoni mar dend dhano mayudore e ng'ech. To lumbru en fuoni mar dend dhano mamiyo ng'ato teko mar wuoth. E lumbru kanyo bende moting'o gik ma anyalo luongo gi dhok mayot machalo kaka waya, iluongo ni nerves, maketo tudruok manie del chakre tielo nyaka wich bedo mayot kendo timore mapiyo. Mano e lumbru. Ochakore pum sianda nyaka igige ng'ut dhano ka gimidhi yo katoke koni. Kamano. Mana gima jalon Charles owacho, lumbru en fuon mantiere tok dhano chakore gi tok ng'ut nyaka yo ka bang'i koni, mana kaka waneno e pichani. Entiere kod choke matindo tindo moriwore, kaito nitiere tol moro mabed waluongo ni spinal cord, ok en tol, en cord, spinal cord mokalo e kind choke gi kaka waneno e picha. To ponono ni nyalo bedo kod chandruok kata matin e lumbru ka ng'e ni tudruok nyaka gi obwongo bende nyalo bedo kod rochruok, manyiso ni inyalo bedo kod chandruok matamre gi nono, makata ng'ol bende nyalo bede. Maka ponono ni dwa ni mondo ming'e kaka inyalo rito lumbru nyaka rit gi yore duto te madwarore mondo mi kik obed kod rochruok kata chandruok kata hinyruok. To ponono ni obedo godo, intiere kod spinal injury. Ang'o motimo lumbru ni? Thothne spinal injury biro ga nang'o? Erokamano. Thothne spinal injury kata hinyruok mar lumbru gin hinyruoge mabiro kokalo kuom gimiluongo ni high impact accidents, kata ng'ato oyudo masira mar apaya ma en masira mar apaya mokelo hinyruok ne dende. Inyalo yudo ka en kama gari otumore rigiri. Koro sama gari otumore rigiri to ibo yudo ka yot mondo mi ng'ato hinyre e lumbru ne. Kata ng'ato olwar koa e gorofa kata kama ni malo. Ok ochuno ni nyaka obed gorofa, but onyalo bedo kama ni malo. Inyalo yudo ka ng'ato ne tong'o yien kata lwero yien to oa ewi yien olwar piny. Olwar gi wiye, olwar gi ng'eye, olwar gi siandane. Onyalo yudo hinyruok mar lumbru. Koro magi gin moko kuom yore ma ng'ato nyalo hinyore gi lumbru. Ok mano kende, ng'ato nyalo kata tuom gi dhiang', ng'ato nyalo go kata gi wade, ng'ato kaka rapur kata rungu oyoko go kor wadgi ma koro ng'ato yudo hinyruok mar lumbru. Mago gin yore ma lumbru nyalo hinyore godo, Ruth. Kamano. Seche ma ng'ato yudo hinyruok mar lumbru, onyalo bedo kamoro amora e lumbru ka, onyalo bedo piny ka, onyalo bedo gi diere kata onyalo bedo gi e tok ng'ut gi ka. Seche ma idhi kama masira ntiere kata kama ji oyude hinyruok, awinjo kuluongo ga ni casualty, ibiro nyiso ni casualty en ng'at machal nade kata mang'o motimo. Ibiro ng'e nade ni ng'ato ntiere kod hinyruok mar lumbru? Erokamano. Namba achiel, ka
kaka koro picha minyiso wakani ineno ka mane kaka lumbru chalo kaka wacho chakore pum sianda kanyo nyaka e tok dhano kanyo. Koro sama idhi kama masira timore tiyudo ka ng'ama nigi chandruok mar lumbru kata mohinyore lumbru ne mondo mi fwenyno hinyore lumbru namba achiel ibiro yudo ka kama ohinyore godo no kadhi piny te okoso ng'ilo ni muscle power oonge gi teko lwedo ne en gima kata kibaye kuto dong kuno kiwite kuto dong kuno oonge gi teko mana achiel. Ariyo en gi rem ahinya kama otimo ang'o kama ohinyore godo no. Namba adek ibiro yudo ni ng'ama oyudo chandruok mar lumbru yweyo mare nyalo bedo ni hinyore kata dok piny ibiro yudo kogamo yweyo nikech mano e gima iluongo ni communication port kata kanyo no ma tudruok duto mag del bedoe. Koro mago gin moko kuom gik minyalo ng'iyo tiyudo ni ifwenyo godo ni ng'ato oyudo chandruok mar lumbru kata hinyruok mar lumbru. Kamano. Thothne awinjoga bende mana kokalo chenro mar penj laktar ka ni seche ma idhi kama masira otimore kata kama chandruok nitiere ok onego bed ni chopi to kata kapo nono ni ne en nyamburko ema oyudo accident ichako mana ywa ji ichako mana golo ng'ato kata ka ng'ato olwar piny ok onego bed ni chako chodhe achodha ni ting'e nikech inyalo mede chandruok mar lumbru. Seche ma idwa ni mondo mi iting' bad ng'ato tineno ka bade lwar kata idwa ni mondo gichore tineno ka onge kod muscle power kaka ni wachecha donge ma itemo sudo jatuo ni mabende medo nyalo kelo ne hinyruok koso nitiere yore mage minyalo fwenyo godo ka ok chapo jatuo ni. Erokamano Ruth, nyadi mang'eny wayudo ni jok mokwongo chopo kama masira timore bedo ga gi makosa nang'o nikech in mikwongo mulo jatuo kama ohinyore kama masira timore wayudo ni mul mikwongo mule godo no nigi gimiluongo determination gi impact maduong' kuom chango mar jatuo ni nikech jatuo moloyo to moyo hinyore e lumbru ne ok owinjo bed ni iluongo ni movement unnecessarily kata unnecessary movement ok owinjo bed ni ichore aoyaye. Kuom mano ber ka kama masira timore ka ineno ka ionge gi lony to kik ichaka mulo ji to ichor. Ibiro yudo ka nitie pichni moko ma samoro waneno e mbui kaka ajali moro yando timore kamoro yo Nyakach kocha ma joma ohinyore yudo ka ng'ato ohinyore koro iywaye gi e tok mitoka kigole piny tiyudo ka iywaye ma tiendene motur ka chak gore piny koro ibiro yudo ka ma wamedo hinyo jatuo. Koro kuom mano owinjo bed ni ng'ano mohinyore kar ajali ka ionge gi lony to weya kanyo rit lony obi jalony obi go sime mondo kony obi kony no kisego simu to kony biro mapiyo kabisa kaeto kama wachopo kata joma kelo kony biro gi ambulance gibiro timo gimiluongo ni assessment mondo ging'e ni to ichako gi jatuo mane to hinyore nade. Koro ibiro ka nitie jatuo mohinyore e lumbru ne koro sama ohinyore e lumbru ne nitiere special equipment kata gigo moyiedhi kabisa mar konyo ng'ano mohinyore e lumbru. Kamano. Ok onego bed ni isude ka ok ochuno unnecessary movements kaka ne wacho. Erokamano. Nitie gimiluongo ni aims of first aid kata gigo ma idwaro mondo iachieve sama itimo ne ng'ato kony mokwongo. Namba achiel igolo ne rem. Namba ariyo i prevent further injuries ikonyo mondo kik omed hinyore but obed ka onyalo recover. Namba adek en improve recovery mar jatuoni. Koro mago weche adek ma ka wang'iyo to wayudo kwa konyo jatuo motur kata tiende ka ibiro yudo ni ki nitie kaka kotwene tiendeno to kata rem koro dok piny kata pok imiye yath iluongo ni immobilization. Kamano. Koro wabong'e nade ni jatuo nitiere kod hinyruok mar lumbru nikech ok onego bed ni wasude asoda kama ibiro fwenyo nade ni nitiere kod chandruok mar lumbru nikech ka wago simu ne jo ambulance tibiro wacho ni ayudo jatuo machal kama. Erokamano. Sama igo simu ibiro wacho ni in kanye ang'o motimore to joma ni kanyo mohinyore go gichal nade kiwachona ni ng'ato tiende otur ng'ato ineno ka bade otur ng'ama chielo ineno ka tiende moturni ok onya kata choro kata tiende machielo ok onya choro kata ibo yudo ni lwetene te ok onya choro ng'ani wuoyo lakini parts ma kata kama awachno hinyore kata gi e kore kamoro diere ka koro chakre kanyo kadhi piny te oonge gimiluongo ni muscle power. Namba ariyo ibo yudo ka seche moko iyudo ka cho mare wuok miluongo ni involuntarily
kata voluntarily ok oyie mondo ocho wuogi to ineno ipo mana ka odhi oko matin odhi oko maduong' manyiso ni coordination kata communication mar obwongo mare okethore. Mana achiel kuom moko kuom gigo manyiso ni ng'ato hinyore e lumbrune. Kamano Ruth. Mamago gin moko kuom ranyisi ma ka ng'ato neno tinyalo chich ni nyaka bedie ni ng'ato oyudo hinyruok e lumbrune. Yeno wakawiyo nyakwara Mugejuon ka waduogo to bo ng'iyo kidienje mopogore opogore mag hinyruok mag lumbru kae to wabro medo sudo kaka thuolo dhi bienwa mondo mi wayud kaka wanyalo konyore kendo kaka wanyalo puonjore omiyo kik isud kata matin. Big dreams start small. And with every hand that lifts, every word that guides, these dreams grow, shaping futures, changing the world. To all the women, you are the wings that make our big dreams fly. Happy International Women's Month from Royal Media Services. Yuoye wich mang'ich mos ka itang' ni mar yie wich makamago gin mayom yom kendo nyalo chote yo mayot. Kuwa rubani, fly the skies ukinonesha wallet. Play the aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Donge in nikwayo wikachiel no bendo serumo. An poka winjo ka Prince luongi ni mama. Kade benini hera nyathino, to kapar ka indi tere mabor. En giseher gisechako bedo machiegni. Temane mondo inimigi thuolo no. Isetieko. Untiere osetieko wuoyo. Usetieko wacho na weche manono ma unuwachogi. Nyaka bed mane kinda kodi. An ok adwar ni mondo ng'ata ong'e wachni. Ngima mar ng'ato nyaka tho mare chakrega mana kuom anyuolane. To onge gimoro malong'o kuoma manyalo hinga anyuolana kata matin. Indulge in the moment. Every spoonful Delamere real fruit yogurt. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani. Sama gari ofundoro ji mang'eny koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanyo. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dongere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchinj. E chenro mar rameny piny, sa achiel gi nus otieno. Wan oganda luo nyaka wakoro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo ni gi Lydia Okeyo. Nyakoro mgajo ng'ato twak mar rameny piny. Chik bai. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi primary Kagonditi Primary School. Gin kanye sani? Mobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigand gimagi mopondo. Siasa ka ng'amoy waye maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa piny ni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod Duot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV.
machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Kawuono wang'iyo hinyruok mar lumbru ma bende en hinyruoge manyalo biro kotenore kod gik mang'eny mopogore opogore. Kuom ranyisi masira mar nyamburko, samoro ng'ato gore piny, samoro ng'ato tuomi gi gimoro kata ng'ato goyi gi gimoro, onyalo kelo ni hinyruok mar lumbru. Kaponono ni en masira mar apaya, idhi chopo kama masira no nitiere. Ere kaka jo first aid, ere kata kaka jo Red Cross thoro konyo jogo mantiere kod hinyruok mar lumbru. Kanye kama wantiere Charles, ka bende wadwa ni wang'e ne kidienje mag hinyruok mar lumbru mondi. Gima timore kanya kwa Ramogi Ajwang', wabedo kod picha kaka nyalo timore seche ma ng'ato chopo kama masira otimore. Intiere kod jotuo, in bende chopo, ok ing'eyo ka ng'ato nitiere kod hinyruok mar lumbru, ibro ng'iye nade, ibro fwenyo nade ni nitiere kod chandruok mar lumbru, kaeto kaka ibro konye. Kapok wadonje kidienje mag hinyruok mag lumbru, wadonjo wayudo ka wantiere kod jatuo. Ibo fwenyo nade ni jatuo wani nitiere kod hinyruok mar lumbru. Nitiere moko mani pimo not kod wadeni timno go practically, moko makineno tinyalo chichni nyaka bedie ni nitiere kod hinyruok mar lumbru, nitiere gigo moko nego be ni timone, nikech kitimone to ibro medo miye hinyruok kata chandruok. Erokamano. Namba 1, Ruth, awacho ni lumbru en gino chogono mowuok chakre pum sianda ka nyaka ng'ut malo ka. Ei kama wachono giting'o lumbru types 3 kata 4. Achiel en mamalo ka miluongo ni cervical, nitie thoracic, ka michop nyaka mwalo ka nitie sacral. Koro lumbru gi te ibiro yudo ka gihinyore mopogore opogore, mana kaka awacho ni impact nyalo bedo mar ajali, ng'ato goyi, igori piny kata ilwar koa ewi yien kata ewi gorofa kata kamoro man malo matin, tilwar marach kae titimo ang'o, nyalo bedo ni turo lumbru ni kata moro pasore koro wuok e line. Sama wuok e line awacho ni nitie nerves madhi hinyore. Kuom mano sama ichopo kama ng'ato ohinyore ka koro jatuo ni, to wabro timo ne assessment. Kwa wachopo kama intie ka, tibro ng'iye no chal nade. Ibro kuongi iluonge mondo ing'eni to level mar conscious mare ni kanye. En 15 ewi 15 koso en 3 ewi 15. Level ne mar conscious ni kanye. Koro kwa se assess abro luonge. Iwinja. Kwa yudo no kowinjwa, namba 1 abro koro awacho ni you look. King'iye ing'iyo jatuo ni kaka en ni, tibo yudo ka en ng'ama kimove kama to gimoro amora lwete obengeni kata owengeni. Kuom mano ma aneno ka en jatuo man gi life threatening. Kuom mano abro kawo kadwa mokwongo. Kad ni mwakaoga kapok watimo gimoro amora, to wabro kawo kad ni, nitie kaka watweyo ga kad ni kuome mondo ng'ata monene to ng'eyo ni ma jatuo ma critical kata jatuo mohinyore ahinya. Kuom mano ka an gi kalam tabro ndiko ni immediate. Inyalo konya gi kad achiel mondo mi ang'eya ne seche ma ipimo to wan bende wanyiso nyikwa Ramogi Ajwang' gima nitiere kad no. Thothne nyakwa Ramogi Ajwang' gibedo ga kod cards gi mana kaka opimonwa, kendo kad nitiere kod gik mopogore pogore ma ondike. To wacho ni seche ma gisechopo ir jatuo to nitiere gik magitik kata magindike kad no to gitweyo e lwet jatuo. Yes. Kang'iyo kad ni Charles wantiere kod minor, deceased, immediate, magi ginang'o. Kad ni en marango. Erokamano. Ruth, kad ni ibro yudo ka en gi konchiel moting'o details minyalo ndike nying ng'ani. Ma koro ka ng'ani kata ochopo e osiptal to kichaki pay ni ng'ani en kibiro kad ikawo kad no tibro yudo kondik nyinge kamoae, kiyudo mfuko ne to inyalo ng'iyo gik ma detail kaka inyalo yudo detail ko tifilo. To in itimo ne ang'o, ibro yudo ka indiko saa mi ichope kanyo, itimo assessment, yath mane mi ichiwo tichiwo marom nade. Kae tibro ndiko ni kaka toke no ineno ka en ng'ama ngima koso en ng'ama noseng'ielo rengo. To en ng'ama ohinyore ahinya koso en ng'ama ok ohinyore ahinya. Koro ibodo kama red, mano immediate attention. En ng'ama dwaro immediate attention. Makata ka ambulance obiro kata ok awuoyo kode, to neno kama red ne miluoro kata igwe tik, to ng'e ni mano ng'ama dwaro immediate attention. Tiere delayed, kaeto nitie minor injury green. Manyiso ni green pile kaka wang'eyo en good to go. Inyal kata kidhi e traffic road kacha tiyudo ka green en koro inyalo dhi. Kuom mano kad gi watiyo godo, inyalo ndiko notes bende kanya about gik mitimo gi gima otimore. Kisetimo mano Ruth, mi itag jatuo kama, ibro biro ibro fwenyo ni ibro cheko ni to jatuo ni dobed mar spinal injury. Ere kaka ing'eyo ni jatuo ni en mar spinal injury? Namba 1, inyalo yudo ni jatuo ni odhi oko matin
elepe kanyo kama onindeno oko maduong' bende odhi kanyo. Namba king'iyo kata inyalo yudo kata remo samoro chwer gi kamoro mohinyore, koro ibodo kata kama ohinyore godo no organs mamwalo te nyaka tiendene gi te koro onge teko, giwito teko kata muscle power. Kuom mano ma jatuo mwa consider ni nyalo bedo gi spinal injury. Kuom mano gimowinjo watimne en ni jatuo no bende koro wachako gi miluongo ni stabilization mar wiye. Ibro luongo ng'at achiel kuom jok miyude sin kanyo, okonyi, ibro kone gimotim iluongo ni head tilt chin lift maneuver. Kaeto koseting'o ni kamano to in idhi mbele gi tim assessment mamoko. Kise assesse maber tibro kwayogi mondo gibi gikonyi mondo waket jatuo ni ang'owa ka sama mano timore. Wan gi gigo mwatiyogo mopogore opogore ma iluongo ni cervical collar. Ma cervical wacho ni nitiere choke mopogore opogore e ng'ech, ma malo mogik ka iluongo ni cervical. Koro watiyo gi cervical neck collar mondo wa stabilize godo ng'ut jatuo. Ibro kawo ma mondo ine kaeto koro wabro rwako ne cervical neck collar. King'iyo cervical neck collar ibro yudo ka nitie ka moket kama tike bede. Koro wabro biro to waketo ne gini to watweyo maber mondo wa maintain godo wiye kik wirre. Koro kwa setweyo ne kaki nena tweyo no to ibro yudo ka en jatuo ma koro wiye ni ok nyal move kendo kwa sekete mobedo kamano to gimachielo en ni koro ka an gi jok makonya to wabro kete board ni iluongo ni spine board. Gimomiyo watiyo kode en okonyowa mondo jatuo ni koro kik move. Koro kwa kete spine board to nitie gimiluongo ni log rolling. Jatuo ni kaka wacho ni ok owinjo bed ni wa move unnecessarily. Koro abro kwayo mondo jok man around okonya mondo wakete spine board. Kuom mano nitiere gimiluongo ni log rolling. Log rolling awacho ni en technique makonyowa mondo waket jatuo ni spine board ni to wa move wa move ka oko nini ka oko wamedo hinye. Kuom mano wabro timo ne kama kaeto kwa sekete modonjo gi spine board kama to mondo mi koro wa make sure ni jatuo ni uko move kabisa to wabro tweye watweye gi gimiluongo ni spider web strap. Spider web strap ni en tol molosi e yo makende ahinya mondo konywa mako jatuo ni ma ok ochako move kata matin. Koro ka isebiro gi spider web strap to wabro tweye. Seche moluongo ni spider web no en mana kaka otiengo tie kata mbui mwawachoga gima Jalon Charles temo pimonwa ka en ni jatuo ka yudo to konego beni chape. Emomiyo gitiere kod gik mopogore opogore molony ma ang' nosir ng'ute ma ang' nosir dende mondo mi kik ochapni ahinya. Omiyo ka ponono ni chopo kar masira tichich ni nyaka bedie ni jatuo nitiere kod hinyruok mar lumbru to kik ichapni ahinya. Tem matek mondo miluong ambulance. Kiluongo ambulance gibro biro kod gigi duto te kendo gibro yudo kaka ginyalo konyo jatuo. Ok ang'eyo ni nitiere pattern kata yo ma itweyo godo spider web ni kosi tweya tekni odonjo kamoro Charles. Erokamano Ruth. Spider web ni anyalo konyi koso nyaka tweya inyalo konya nikech ineno ka aseyare kama matwe mamalo cha to modongi koro yaro titweyo. Koro inyalo konya. Omiyo awacho ni inyalo wuoyo gi jogo mana round kama masira ni nitie to konyi. Mana kaka wacho sami setwe momako jatuo maber kabisa. Jatuo ni ok bi move unnecessarily. En ng'ama kata ka iriembo ambulance koro iriembe e ng'wech mowinjo bed ni iriembe kiringi tere to en ng'ama ok imed miye hinyruok mamoko. Koro mana kaka ineno no watweye nikech en gimitweyo nyaka yo katielo. E seche mama timore kony oseluongi kendo jakony biro kata jogo mamedo chiwo konya bende biro. Kaka ineno nyakora Moge Jwang'a en lony mantiere kod tich makende. Nitiere kaka itiyo jatuo mondo mi kik jatuo chapni. Nikech ang'o? Nikech seche ma ichapo jatuo samoro imedo rocho ngimane kata imedo ketho ngimane. To nyalo timore mana kiluongo ambulance. Ok ang'eyo ka bende ng'ato onge kod namba ambulance. Ere kaka wanyalo improvise gi raina ni dala. Wantiere kor gweng' maonge gi
gigi duto te waonge gi spider web, waonge kod mar niluonge ni cervical neck collar. Waonge kode. Wanyalo improvise nango ka watiyo kod ang'o gini. Erokamano. Ibro yudo ni kata osiptende moko ma ji dhi samoro gigi onge. Koro ibro yudo ka inyalo kawo gima chalo kata chupa mar modho pi, ariyo, ikawo achiel iketo koni, ng'ut jatuo kendo achiel iketo koni, tikawo leso. To nikech chupa wiye biro gika kendo moro wiye biro gika, to leso ni nyalo tweye gi yo katoke to kadho kama, mondo mi wiye ni obed stable, kik winyre. Kaeto, kiyudo kata mana bau ma kawaida, tinyalo keto jatuo ninde bau, tikawo leso kata gima chalo kata bantana manyalo riwo jatuo, titweyo godo kanye onding'e ka maber mondo kik omove. Gi tiendene? Nyaka tiendene gonding'e ka, nikech wiye tiseti mang'o iseketo kata chupa moting'o pi mondo kik jatuo ni move. Koro magi moko kuom gik miluongo, nikech first aid en konyo jatuo e yo mar uya gi gigo mayudore kama intie within your locality kata environment ma intie, alwora ma intie. Mani winjo maber nyakwara Muge Jwang, po nono ni intiere kod jatuo mantiere kod hinyruok mar lumbru, kik ichapni kode ahinya. Inyalo kawo bao moriere tir mondo mikete kati twe maber kod leso mondo mi kik dende chapni. Yienwa wakaw yueyo ka waduoge kidieny mar adek kendo kidieny mogik wadhi online ka intiere kod penjo moro amora mondo mi penj Charles nikech penjo eng'eyo. Kik isud kata matin, waduogo bang' thuolo machuok mokalo. Women are the pillars of society, breaking barriers in the workplace and their communities. This March, as we celebrate International Women's Day, Viusasa honors and applauds the incredible women in media and entertainment. Their work enlightens, inspires, and adds meaning to our lives. Just amazing. Happy International Women's Day from Viusasa. Kade benini hera nyathino, to kapar ka indi tere mabor. En giseher gisechako bedo machiegni. Temane mondo inimigi thuolo no. Isetieko. Untiere osetieko wuoyo. Usetieko wacho na weche manono ma unuwachogi. Grand prize won! Win big with the WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the roar. Planning the perfect Easter and April school holiday getaway? Make unforgettable family memories in Dubai in a View Travel. Starting from $1,451 per person sharing, enjoy 5 nights stay with breakfast, Dubai Parks and Yas Island theme parks, Dubai Aquarium and Underwater Zoo, Kidzania, Global Village, Desert Safari and Abu Dhabi City Tour. And yes, your entry visa is sorted. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani. Sama gari ofundoro ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanyo. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dhongere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchinj e chenro mar rameny piny saa 1:30 otieno. Wan oganda luo nyaka koro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Nyakora Muge Jwang watwak mar rameny piny. Chik bai. Na kuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi,
nimekosa sana. Ndio maana na kuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehee dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Amina. Dial *811*415# to get ungamo la dhambi. Chuny moko kuom jo Kenya pod goyo kibikibi ewi kum mar nek ma omi ja Kenya e piny Vietnam. Ka sirikal wacho ni keto sinani mar temo rese. Any school that is withholding NEC certificates should release them to the candidates immediately. Sirikal ogolo chik ne skunde mondo mi ochiw certificates ma KCPE kod KCSE ma pod gi ng'wano wera ni pok wegi otieko chudo. President kutembea tu na sisi tuje tumkaribishe kwa makofi. Lakini kama president akuji, hii summit imeisha. MCAs ne obedo gi ichwang bang' jatend piny Kenya William Ruto rem chopo mar twak kodgi e romo manobagi Nairobi. Tar kokalira Mugi TV kawacho ni ngima en mwandu, wang'iyo hinyruok mar lumbru. Kama wantiere ni nyakora Mugi Jwanga watemo ng'iyo ranyisi makineno tinyalo chichni nyaka bedie ni ng'ato nitiere kod hinyruok mar lumbru. Kaachiel kod gigo monego beni timo kata gigo mokonego beni timo kapo nono ni sefwenyo ni ng'ato nitiere kod hinyruok mar lumbru. Gi kidenj mawantiere ni bende waya online pejo duto te ma inyalo bedo godo kotendre kod chandruoge mag lumbru inyalo go simu mondo mi wayud kaka wanyalo konyore kanyakla nikech wapenjo mondo mi eka wang'e. Isetwe jatuo kama jokonyo osebiro kata jolonyo osebiro, okang' mawuok godo ka akata okang' matok ma en ang'o? Erokamano. Ruth, number 1 machine ma okoro wan go ni ma miluongo ni automated defibrillator. Automated defibrillator ni ema chiewo adundo koponi adundo timo ang'o? Ng'oyo. Koro kuom mano en machine ma kwaseto kwayawe to miyowa directives. En machine ma iwacho ni ng'ata nyalo tiyo kode, to ber ka ng'ama obedo train kata ng'ama otiegi motimo ang'o otiyo kode. Koro en machine ma kwaseketo to ibiro keto agog jatuo ka, to ka en adundo manindo to biro shock jatuo kaka stima to timo ang'o ochiewo. Koro mano to ok wadhi ahinya. Jatuo ni kwasetweyo kama wang'eyo no hinyore kata wachich no hinyore e lumbru mare, to nikech ok anyal ting'e kenda, samoro abiro gi jachik nyamburko mara ma bende waluongo ni ambulance operator, to operator wagi bende gin jok ma trained. Koro samoro an abiro bedo kama ng'iye wang' jatuo ka. Yena mondo mimake maka kanyo akawie simb Helen. Helen, hello, penji laktar? Yes. Helen? Penji laktar kama? Machiegni Helen? An gi jatuo ma osetimne awito Helen. Kata kamano Helen, inyalo duogo kendo mondo mi wadhi nyime. Ne wantiere kacha kod ambulance operators ma bende gin jogo ma bende konyo tich e ambulance kanye kama ne wantiere. Erokamano. Ambulance operator na biro bedo yo ka tiende kacha, ana biro bedo ka ng'iyo ka, obiro bedo tiende kacha mondo kwa luongo ng'ato manoko kacha kata bystander mondo bi okony, to okonye gino, okonye mondo gi o direct kaka owinjo ting' jatuo kanyo. An bende ng'ama konya ka bro timo ang'o, abro miyo direction kaka watimo. Koro kwa wuok gi jatuo to ok wawuoga ni wawuok wadhi, to wabro kwano 1 2 3 at my count, to watimo ang'o, wachung' dichiel. Kwa sechung' mwachopo wachung' kabisa, to ok wawuoga wawuok to wadhi. En makna maka kama jokuoga uga dichiel akawie simb Jack. Jack, hello, penji laktar? Penjo laktar kama. Nitie gimoro ma wuok ga ogucha piny to luwo ga lumbla nyaka toka, endi nyalo konye nade? Kiki ng'ad simu, samoro jalony marwa ntiere kod penjo madoher penji. Ntiere kod gimoro mawuok e oguche piny, okang'eyo ka ntiere kod penjo matut madiher penji kod kama ntie. Jack, daher penji ni dibed ni ntie samoro gigi nyalo bedo ni luwore gi tich ma ng'ato tiyo. Samoro en tich polis, tich ma ng'ato chung' mang'eny, koro iboyudo ka gin rem kata chandruok ma wuok kaluwore gi tich. Samoro ng'ato ne ajali moro chon kata ne ng'ato goye kata gi gimoro. Koro magi bende nyalo kelonwa gino. Koro Jack, be nitiere kama
ng'ato no ogoyie kata ne yudo ajali moro manyalo kelo ni chandruok machalo kamagi? Koro Jack, anyalo kwayi ni gima ber moloyo en ni mondo idhi osiptal kae to goyi picha mar lumbru. Kose goyi picha to biro nyisowa kama chandruok nitiere kae to ibiro thiedhi. Erokamano awinjo. Kamano. Erokamano ahinya. Ne wang'iyo kacha kaka ambulance operators nyalo konyo. Ne wantiere usekwano achiel ariyo adek muchung' malo kae to ibiro yudo ka samoro wan gi dhowa moko mawacho ibunjo kwawacho ni advance to wago okang' achiel to wadhi riat kendo maromre mondo mi gima ne watemo wawacho ka en jatuo ni kwa move to kwa move unnecessary to kwa move to nyakwa move uniformly ma ok ni ng'ato move ka tiende moro dhi oleng'ore ni kata stretch oleng'ore konchiel wadhi marom mondo mi jatuo ni wa make sure ni kakwa tuwe moridore malich ni ochopo hospital kotimo ang'owa koridore kama mondo timne thieth mowinjo timne. Kamano Ruth. Erokamano ahinya. Nitiere techniques mopogore opogore ma kaka ambulance crew utimoga. Namba achiel ukwano usudo kanyakla to kapok wasudo kanyo yiene mondo okaw simb Aska. Aska, halo, penj laktar. Hello Ruth. Machiegni Aska. Awacho niya, nayudo ga ajali back 2015. So gari nodiya, yani nodiya e kind beche ariyo to koro kana osediya gi gari to nadhi Kenyatta. Ma yudo thieth kanyo. Koro sani awinjo ka onding'a no rama makakulora kata kaduoko to yani orama speed. Emo kanyalo kulora to kadi chung kama to awinjo nyako tal dichiel ma chung no tama koro atemo ka gima. Koro achani laktar nyalo nyisa ni kanya nyalo konyo nang'o. In kanye? Mombasa? Kilifi County. Aha. Erokamano. Aska nyalo duoki namba achiel. Kane iyudo ajali, achich kata paro ni laktar mane thiedhi nowacho ni owinjo bed ni itimoni physiotherapy tok kane ise ae thieth. Physiotherapy ni konyo mondo mi muscles mano contract mondo chako relax mondo giduogi e wang'e. Namba ariyo en ni to kata kiweyo physiotherapy owinjo aparo ni obedo advice ni tije matek ma inyalo kulori godo mang'eny koro nyaka iwe nikech ni lumbru ni nosebedo subjected to hinyruok moro. Kuom mano iyudo ka tije matek koro nyaka iwe kae to physiotherapy owinjo bed ni itimoni mondo mi muscles mano contract kata mano hinyorego odogi e wang'e mos mos nikech ok en gima nyalo dok dichiel. Nikech kwang'iyo hik 2015 nyaka sani mano en higni mogwaro to mana gimiwacho no antiere tije moko makoro nyaka ang' obro weyo moko tiyo mondo mi iyud kaka inyalo konyori. Cynthia, halo, penj laktar. Hello. Machiegni Cynthia? Oimore uru kanyo. Oimore ahinya machiegni? An gi penj. Wan gi nyathi ma an gi nyathi ma dweche 7. Kaka nanyuola otero chieng' nikech chieng' to mana to ber. To ka chieng' to nyalo bedo ni ohinyore kuome ok oting' chieng' to ber. Da kwayo ni mondo mi inuoye kendo kwa winji maler ahinya. Okay. Cynthia? Hello, kore winji? Yes, kore winji. Koro nan gi penj. An gi nyathi ma dweche 7. Kochung' to kochung' to chung' kobel. Koro apenjo laktar ni en ang'o manyalo bedo ni rach kode. Nyalo bedo ni en gi mar lumbru. Erokamano. Cynthia, aparo ni nyathini ni ma sani en dweche 7 odwa no chung' to kochung' maber. Nyaka bed ni nyalo bedo ni nonyuole gi tabu moro maber kowinjo bed ni koro itere kama iluongo ni OT, occupational therapy, mondo timne nonro mondo wang'e ang'o omiyo teko mare onge nikech mago nyalo biro kaluwore ng'ato nyalo koso, nyathi nyalo koso teko ma kuom lumbru na to sama obedo onge gi teko ma kuom lumbru mamiye stability monyalo chung' godo, ber kocheke gi specialist miluongo ni OT, occupational therapist. Kuom mano abro kwayi wacho ni in kanye? Osedhi.
Kaluwore kama intie dhi e osiptal machiegni kodi machalo level 4 kata district hospitals kata county hospitals mondo iyud ng'ama iluongo ni occupational therapist mondo okonyi mondo otim assessment ne nyathini kae to biro nyisi gima miyo nyathini ok nyal chung. Ka en bedo ni nonyuole kamano to obiro chak ni therapy kae to ibiro yudo ka with time obiro chako wuotho mana maber. Erokamano. Nikech adientiere ga kaka onego bed ni kichungo nyathi hignigo e dwechego to inyalo neno kochung maber, manyiso ni ifwenye chon maber, many konye chon. Grace, hello, penj laktar. Okay, machiegni oimore ahinya. An noyudo gi tuo moro miluongo ni spondylosis. Pole, awito Grace. Kwatieko ka an nikech aneno ka saa bende osechako mayo wawang'wa. Koro jatuo ni kwachopo kapok wawuok ka mwasekete ambulance to wabiro ywayo tole osiptal ma wadhiye kwabiro wachone ni an Eli Charles wadhi kama masira mar apaya otimore, wayudo jatuo jotuo mwayudo gi achiel makoro ating'o sani nigi spinal injury, aketo ne cervical neck collar, atweye, akete spine board, maketo ne head blocks, akele osiptal. Koro ikre uru mondo u receive jatuo ni, biro yudo ko osiptal kono waikore waritu. Koro kichop ribo yudo ka samoro ichope dho osiptal ni to nurses gi daktari ochung' giriti mondo gi receive kae to gitere iye to gichako timo ne assessment makoro miluongo ni mar jalony matut mogik. Kae to itere x-ray to gi confirm ka en spinal injury, kae to gitimo ang'o, gitimo weche modong'. Koro mane kaka watimo chenro magwa. Anyalo bende wacho ni gima owinjo watimie mogik en ni kineno kama masira mar apaya otimore, go simu ywa tol chon mondo ambulance obi chon mondo kony jatuo ni chon. Abiro siko ka wacho pile pile Ruth ni time is life. Sa miketho nyalo miyo ng'ato wito ngimane. Erokamano. Thothne e chenro mar nyakalondo wacho ga ni time is money, to e chenro mar penj laktar wacho ni time is life. Tene ni sasa miketho kod jatuo imedo wito ngima jatuo no, kata imedo choro jatuo no kama ngimane dhi rochore. Jalon Charles, awinjo kiwacho kamoro ka ni go simu, wago simu kanye? Erokamano. Ruth, wago namba mane? Nembni mwagoyo gintie, nitie nembni ariyo miluongo ni toll free, to nitie nembni ariyo inyalo ywayo kitiyo gomenda. Achiel kuomgi en namba ma wawacho ni toll free en 1199. Achiel 99. Namba machielo en 1514. Mago gin toll free. Iywayo toll timake sano timi duoko. To sami iywayo toll wach ni in ng'a, in kanye, masira otimore kanye, ang'o motimore masira ni, kata ang'o mokelo masira, kae to jotuo man kanyo kata jogo mohinyore mwaluongo ni casualty gihinyore machal nade, mondo mi sama ioro ambulance ting'eyo ni ambulance mane mioro. To kioro ambulance moro ting'iyo ni ang'o gini mowinjo bede ei ambulance mioro no. Nikech samoro inyalo yudo ka ambulance moro biro maonge gang'o, maonge gi gimiluongo ni spider web. Koro jatuo ni manyiso ni obiro move e kitanda kata stretcher wacha. Kuom mano iywayo tol. Namba machielo minyalo goyo en 07 38 395 395. Anuoyo 07 38 395 395. Kata machielo be nitie ma en 0700 395 395. Anuoyo 0700 395 395. Kamano. Kapok watieko gi dakika achiel mwantiere go, wadwani mondo kal mapiyo piyo do's and don'ts. Gigo moko nego beni timone jatuo ma ichich ntiere kod hinyruok mar lumbru, wanyalo kalo mapiyo piyo kod mani nyalo timo bende wasewacho. Wang'iane e nyiriri matin ne 10. Erokamano. Gik mowinjo tim namba achiel wacho ni go simu chon mondo wakony jatuo. Sama ambulance kineno ka ambulance kalo wene thuolo mondo ringo kadhi. Mago dus ariyo madongo. Don't en ni kichopo kama masira otimore kionge gi lony kik imul jatuo unnecessarily. Jatuo bende ber kimulo ka in gi gloves kata irwako igeng'ori iwuon mondo in bende kik iyud hinyruok moro kata iyud tuo moro. Ka machielo en ni
sama jatuo iseyudo mi ineno ki inyalo konye, kik imove unnecessarily mana kaka asewayo cha. Thor wach maduong' kawuono mar spinal injury en jatuo mohinyore e lumbru kik imove unnecessarily, nikech ki move unnecessarily to movement mitimo neno inyalo medo hinye, to inyalo miyo ikosne gimiluongo ni permanent damage. Mul mimulego nyalo miyo ochangi kata nyalo miyo ohinyre nyaka chieng' mokos wuotho nyaka chieng' ma nyaka chieng'. Wach mogik minyalo weyo wagodo Charles? Anyalo weyo jokanyanam ni kik waweya ni ka masiro timore to wan gima dich go samoro kaka jomoko timo en mana looting gik mane ofuku jatuo ema ng'ato kwanyo kaka chieng' moro adhi e masira moro to aneno ka jatuo mtoko odiyo lwete to ng'ato to kar mondo mi okonye to so lwete e mifuku. Jatuo noyudo teko matin nomako ng'ano nogoyo head na neno gi wang'a. Koro wawew timo gik moko winjore kwa dhi kama masiro timore. Erokamano. Pono ni ng'ato dwa tudore kodi nyalo yudi kanye nikech weche mag kony mar uya kata trainings mag kony mar uya gi onego beni oganda duto te bedo godo. Kuom ranyisi kaka kanisni nyalo timo trainings aina gi, kaka joma mine mantiere chama mantiere women group unyalo ng'eyo trainings aina gi mondo bipo nono ni ng'ato yudo masira tinyalo konye mapiyo piyo. Utrain koso kapo ni ng'ato dwa yudi mondo mi ukony oganda wagi med ng'eyo mathoth inyalo yudi nang'o in owuon Charles? Erokamano. An gi namba na mar sime to mag kambi ma wacho ka be nitie. Namba na mar sime en 07 43 495 590 0743 49 55 90. Nyadi mathoth yande ane osiptal mar Asia Kisumo to tinde ne jo Red Cross yotera tinde an Kakamega but ng'ama dwaro training pod inyalo ywana tol to wang'eyo ni in kanye pod wabro manyi kama intie mondo watimnu training. Training watimo first aid kits bende nitiere ma ambulance mar E+ kata Red Cross ambulance ka nitiere. Erokamano. Erokamano nya Charles, aduoko erokamano makende. Wach maduong' mwagodo ka nikichopo kama masira otimore kik ibed gi rokni kata gi mbwakni nidwa ni iyua jatuo kata idwa ni mondo miting'e kod gik makamago. Inyalo medo ne hinyruok kata inyalo medo ne chandruok. Go simu ndemni Charles omiyowa minyalo goyo toll free kata manyalo kawo pesa. To maduong' moloyo un bende kama untiere kapo nono unyalo yudo training to berie matek mondo mi ji mang'eny oyud lony minyalo kony godo e yore ma aruya. Ne Charles kachiel kod nyawadwa waduoko ni erokamano makende. Ne director na erokamano nya Obado kachiel kod producer na Pape Chokoth, ne jogo mochung' ne taya kachiel kod pichni aduoko ni erokamano makende. Ne in jahera mar chenro mar Penj Laktar kik obeda benda mbaka to ne wasiwinjore kacha ni time is life. Aniluonga ni Ruth Otieno, oriti masani. Penj Laktar ka okelni gi Sensodyne. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant.